Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Koramga juang kamora mara mitiraka utul makende marwa kiyo kinyi makawuono chenro maro mar duondo onagi kama ben wanjisa kacho di chang makawuono enwadh bedo gana kachel kwa duondo onagi kama ben wadhe goya mbaka ma en chenro makelo kacha jotelo mopogore kachel kod oganda luo ma bende wagoya mbaka kendo wambiko kod giko tudore kachel kod thuon wecho mopogore koramga juang kachel kod gino ma bende koro siekore neto angoma timore thuon wach makawuono en neto oganda luo chumokore koramga juang ka bende wan kande kachel kod Migosi Onyango Tosha, Onyango Kode, Onyango Kume, Onyango Power. Mano jalma bende ko laro komno mar MC no mar Manyata binyo koramga juang mabende lori Kisumu County. Omyo kamora mara mitire jama nyata wakautul makende maguil mondo miwagomba kata nyiso nito chalo nade bende ingadiri ni bende 2027 wadhikete kom jalma bende wadwaro koramga juang kalora kachel koda ngikni kata mana gwenyruok magparo mosebedo ekinde machuo. Kukamano matachino ni and Steve James aka Nyakwa Nyaronyi 1 tarik proroko da Rio chingti changwen du mara chel egagana proroko rauchel anokosromo kate sangwen gidake ko chiko kendo wachaka chenro ne e Chuny Onagi TV adundo jaluo akothulo makende marwako wenda mabenda ochopo studio kende gukinyi masane ilongo ni Odero Kume, Odero Kode, Onyango Tosha, Onyango Kume, anokupa koreno Onyango Power. Ichio nade? Ichio makare. Kama. Manyaturu maber. Kama. Anano kai ichio maber kendo ngichema kabisa kaka wodo nagi. Kabar. Kapu kwa chako. Maya Chuny Onagi TV dundo jaluo nyisani to oganda mabende korono chiro chalo koda kamandi ni Onyango en wood kanye. Akaw thuolo makende mar gone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' mawalonwa kawuono kayudora e Chuny Onagi TV duond jaluo. An gi nyinga iluonga ni Migosi Salim Onyango Tosha. An wuod Kisumu East, an wuod Manyata B, ajaka Nyakwar. Maduong' moloyo an wuod Manyata B. Onyango Tosha ni en johala e chuny town ka
kendo wuoyi ma treng'eny ahinya e boma. Erokamano maduong' ahinya wakawo thuolo makende magoni erokamano kendo kuom chopo Chuny Onagi TV mondo be watwagi maber kabisa. Kwaneno kata bende gima bende wawinjo, wanene kaka jalno ma bende koro oketo joma nyata bi e chunye. Ma nyalo lero nang'o nikech iwuotho kodgi kendo wan bende kitimo campaign kata mana door to door campaign. Ochalo nade gie sani? Siasa ma Manyata bi to ber. Joma Nyata bi chunygi gombo mana lokruok, to chunygi gombo mana maendeleo, to chunygi gombo ni mondo ngimagi olokre, to chunygi gombo ni giyud jatelo makare konyango tosha. Wan gi a lot of challenges e gweng' kacha. Sani mwawuoye ni agenda momako janyuol kata jadak ma Manyata maduong' masani baro wi dhano en wach back to school. Mane manya yudo kwatimo nonro marwa wayudo ka jonyuol okwamo gi nyithindo. Nyithindo mang'eny pod ok odok e skul. Nyithindo mang'eny kata joma dhi grade 10 thothgi pod ok oripot. Nitiere joma nyo continuity jo form 1, jo form 2, jo form 3 nyaka jo form 4. Tie mane gi nyaka gi fee arrears. So mano e ng'ukni ma joma Nyata ni godo, to an kako Onyango Tosha watemo nyocha watemo ma nyithindo nyo chako dhi school, to jite nyoko yuto. The number was too big. Koro nuwa wuoyo kodgi mwawinjire kodgi ni nitiere phase 2 ma wa organize. Tiere jogo manyo wasekawo details gi, wachudo negi direct e bank, waluongo gi kawo mana slip, bank slip, titere school, tidhi ir basa, to basa koro ting'oni mana receipt, to nyathi koro chamo mana kitabu. Erokamano maduong' ahinya. Gie seche ma bende koro wacho ni somo en gino ma bende koro berie moloyo, kendo eno ka jonyuol chandore mogik mondo giter nyithindo e skul. Bende wan gi skunde moromo e Manyata bi? Manyata bi pod ok wan maber. Jowa mosebedo e loch bende osetemo kar temogi, to ok oromo. Ei Manyata bi wan gi sikund sirikal achiel iluongo ni Wandiege mayudore Kasagam, part of Kasawino kocha. En a primary school. Secondary school waonge godo e ward. En mana one, en mana primary school. To ward bende nitie kaka oti. Wan gi the other side of Auji makocha, to gi the other side of Auji makone. Koro makocha iluongo ni Kasagam, makone iluongo ni Manyata. Koro Manyata koni to waonge sikund sirikal, kata mar primary kata mar secondary. Chon ne nitiere Magadi primary school monyuolo nyaka secondary school, but boundary oduoke Kondele ward ma en Kisumu Central. Koro pod wan gi ng'ukni, kata mana health facility wan go mana achiel within the ward, mayudre Kuyo dispensary to yudre loka kocha. To population ma Manyata koni bende ng'eny kendo lach, ma kaber under my administration ka Nyasaye aneno kaka orie bade ka donjo ni thoro, to adhi kelo lokruok. Wabro medo facilities mag somo, mag thieth, to gi mamoko. Ere kaka joma Nyata nyalo wacho ni Onyango Tosha na ng'ama chalo kama? Yes, Steve, Onyango Tosha ana nyathi gweng', a nyathi geto. Manyata kacha en nyaka geto, tiende nonyuola kacha. Tabu makacha gi ber makanyo ang'eyo nyaka tabu go te, because kanye monyuola, asomo kacha, adak kacha, pod atiyo e town ni, pod ok awilo boma.
Onyango Tosha en Joala. Onyango Tosha from a very humble background. An babana ne usomna gaset to go wuoche rangi e chuny town Kisumu ka. To wuora iluongo ni Patrick Adonga Bwao. Ka an first born mare. Kuro tok school to gi Kenya kaka ung'eyo. The white collar job onge. Na inherit tijeno. CBD Oginga Odinga kacha. Bo Safaricom ka. Tie yien makanyo. Kamiluongo ga ni Onyango Tosha. Kuro kanyo mane wuora manyonwa mogo. To pidhowa godo. Kuro an bende tok school nadhi to inherit biashara. Ng'ama wuok piny tahero Nyasaye. Piny kama wuokeno Nyasaye oting'a malo. Asama wuoyo kodi ni kamiluokori ok itwoye. Sani kama manyona nyithinda mogo ngimana atiyo kamiluongo ni KCT Business Park bath ka police kacha kaka general manager amanage ohala makanyono kamiluokori ok itwoye. An ng'ama believe kuom Nyasaye, Nyasaye ki believe kuome tidongori. Koro adongo. Koro adwa ni kendo ka kanyo to koro adhi a represent joma Nyatabi kaka their area MCA 2027. Wow. Ber kabisa. Wacho ni sani chal ka gima bende koro siasa olokore ma bende koro chama bende koro nyalo konyo ji ahinya cha ok ne dhi timo mano. Gima bende koro jopiny wacho ni ng'ato ka ng'ato chung'ie gire. Onyango Tosha inyalo chung' yang'o? Steve, joma Nyatabi go asedhigo maber. Kendo ber masedhigo kodgi ok en nyalo mara. Tawacho ni en ng'uono mar Nyasaye. Nyasaye ko oketi gi ng'uono mare to yudo ka giki timore. To ji bende rwaki. Ng'uono mar Nyasaye omiyo aneno ka joma Nyatabi rwaka. Awacho na tiyo KCT. KCT kama tiye cha an manager. Wan gi dukni kacha dhoudi buora moromo. Nitie mine gi chuo matimo ohala kacha. Kendo gitimo ohala malong'o chuth. To kamitiye emipange tich. Tich wapango kacha ma an gi goodwill ni tenant nago. Ma ng'ata ng'ata madwaro jatich matiyo ne duka. To management ema miye. Wan kod gi that bond of trust. Ni ng'ama manager moro ni ng'ama ni kare. Thoth nyithindo matindo manyotieko school asoe dukni katiyo. That is empowerment. Kendo gine kanyo buora. Wan nyaka gi joma nigi tende kacha. Tende mna magine kidhi mustacho kabibule gwen gi ring'o makanyono. En gi jotich mako pango parade iwe ni en parade mar school. Joma Nyatabi ng'eny kanyo. An ok mano kende. Piny ka ang'ama ong'eyo loso osiepe. Tiwacho no osiepe e teko. Osiepe maseloso higni te gin osiepe mabeyo makana share kodgi wechene mag chungi to girwako kabisa gikono Onyango. Ka in ng'ama kata ka chama onego bed ni awad. Ujomo osechung' gi party. Ujomo oseringo weche siasa. Go for it. Kawinjo kamano chunya mor. Nitiere nyithindo masemako lwetgi moloyo 10 matere weche mag driving school. Kar Champagne Driving School. Ka CEO Nicholas Odari osiepna. Kano winjo na chung' to koni en support madomiya. Tosha kel nyithindo 10 atimnegi driving school magin gi driving license. Free of charge. That is the goodwill Onyango Tosha nigodo. To that goodwill
madwaro ni mondo ater manyatabi mondo ngima dhano lokre. An gi ji 10 ma kawuono derepe maluomogi from bases kata areas mopogore opogore, through Sapen Driving School, through my good friend director Odari ma wuon Sapen. Tok mano kende, wan gi gik mang'eny masechung'negi. Obed weche mag arambe mag kanisa, kane walinda ni an e pap, to apomna ka barua, cards mag arambe biro, to kiluonga to onge odiochieng' masebara. Onge odiochieng' masebara, to bende kadhi tayudo ka koro isomo list mag welo mane giluongo, tapok ayudra e dier kanisa, dier od Nyasaye ng'at achiel gi waumini malemo kanyo kende. To ji tayudo isomo nying gi jogo manoluongi, josiasa wetena gi joma moko. So wasechung' nyaka gi kanise. Asechung' gi women groups. Alemogi, adhi e buchegi, moko luonga arambe. I've been supportive. Koro mano miya chir mang'eny. To kiwe mano jaduong' Steve, an kendo gi organization maduong' ei Kenya ka miluongo ni Bunge la Wananchi. Mano organization ma marwa ma wan e jotelo kanyo. Bunge la Wananchi sani gima duong' kabisa. Nyasaye nobedo jakorwa ka jogo ma josiasa madongo mosebedo kwachungo no decide through the late Honorable Raila Amolo Odinga kane pod ongima, to no direct opewa ndaye ni kony jogi, kony na jobungegi, kara wakene Nyasaye mane wuoyo koni, wakene odhi wewa, may his soul rest in peace. Mwaloso arambe maduong' Kisumo ka, higa mokadho dwe mar 6 kadhi rumo Tom Mboya Loba College. Arambe ne Nyasaye obedo jakorwa mwaneno kit pesa gi wang'wa, millions 11 mwatimo godo investment plan mane wan godo, wanyiewo bus for the group. So that is also leadership mana offer, because in another empowerment scheme madhi nyime mar serikal, arambe go to jomoko bende ketho nying serikal ni pesa gi doge kawo. To an kawuono anyalo wacho ka tegno ni jogo kawo pesa. Pesa kosegonu to pesa dong'nu. Une makoro ujipanga godo kaluwore gi agenda mane un godo. Wan agenda wan en nyiewo bus. Bus sana kelo 33 seater, brand new, 0 mileage, NTA, wakete for hire. Koro wakwayo jo nagi te Jaramogi Ajwang' ni Onyango Tosha gi riwruok mare mar Bunge la Wananchi nigi bus for hire. Kidwa dhi wuoth, weche uma kanisa, weche uma garus, weche mag grube, weche mag liete, mewa uru biashara. So bus ni alwetwa. Weche wa madala mwalo kacha, gini wan indigenous. Iko dhano kacha. Kata serikal nyogore kodwa but pod wayiko. Bus no konyo tije makanyo, ringruok migola district ka, titero Manyata ka, igolo Rasia ka, titero Kasagam, kata Kasaweno, igolo Mchari moro man Koje, the other Stauga, bro tiyo tijno, ando sechako tiyo tijno. Neno ka dhano mor. Giwacho ni nyaka ne nyuolgi since independent gisebedo gi leadership, to pod ogeneno gik Onyango Tosha timo. Ei assembly ka, Kisumu County ka nigi buses 2, mar city nitie, mar assembly nitie. Wasebedo gi jotelo kacha. To committee donge nyalo gomba kata gi transport office ati kone joga moko okwamo. Watem nang'a ol mnamo. Kosatem nang'o. Donge nyalore. Mano nya eduoko manya yudo ka Nyasaye chako release a support gi the kind of investment ma wan godo.
kendo nyaneno koting'o nyingwa malo to gi weche school fees manyo watimo and many others, and waikore wadwa ni mondo walok ngima jodalawa. Kamano jaduong'. Ang'o ma lese ni kidhi ofis wach 2027 Ruto ye kao fees ni, ang'o ma ineno ni idhi chako godo ahinya madwarore mapiyo piyo ne joma Nyatawi? Erokamano Steve. An awuon an naga agenda ariyo. And agenda arichagi ema nyaka mi pek. Abiro chung' gi joma Nyatawi e yor somo. Somo e kifungu. Mano achiel kuom agenda mabiro miyo nafas maduong' higni te mapod an e bwo pinyni. Wan gi foundation miluongo ni Onyango Tosa Foundation. Anto ka koro abiro yudo mandate mamedo gi pes sirikal ma nyithindo koro biro yudo scholarship, nyithindo nyaka som. Mar ariyo gin weche mag ohala. Thoth jothurwa ka joma Nyatawi timo mana ohalni matindo tindo. Mabende kata kirango capital ng'ato en mana 2,500, kodhi matut 5,000, ochopo 7 nikech gin ohala matindo mag nyanya, kitungu, cereals, name it, kamano. Abiro chung' mage impangulio na madongo mabiro chung' kodgi. To nyocha wacho